Machiegni nyako Ramogi ntiere wang' sama yudo weche manyien e chenro mar ka gi kacha nyinga Ochieng Emmanuel bed koda e chakruok nyaka giko. Jodak ma Tumeok e kar chung' od bura ma Kipkelion West County ma Kericho nikod buok tok jauchiel mowuok e familia achiel wang' malokre mirni e ot e kinde mag otieno. Jauchiel go moting'o Kenya adek kod nyithindo manyiri adek nyowito ngimagi tok odgi ne mako mach e kinde mane ginindo. Ka jalup ruoth ma Kapkwen sublocation Alice Gon oseyalo chal mach mar apaya molero ni ochocho chenro mar chwalo resruok mar nego majno. Dennis Kiprotich higni 30 manowito joge masirano lero ni midhierno onyorogi kendo monogi reso jogo. Tulikuwa na changamoto hata ya maji, hatukuwa na maji, tulikuwa tena wajaje na moto ilikuwa imezidi. Na sasa watu walipofika moto ilikuwa imezidi zaidi mpaka imetokea kwa nyumba juu. Sasa hakuna kitu tungeweza kufanya. Miili 6 ya familia moja yakitolewa hapa. Tuna baba mwenye amepoteza mke wake, amepoteza watoto wake 3, amepoteza dada yake na amepoteza shemeji yake. So ni jambo nzito kabisa na tunasema pole kwa familia. Watu wa hapa walikuwa wanakimbia kwenda kuita majirani wakuje waokoe, lakini kufika hapa haikuwezekana. Kwa hivyo tungeomba sana ikiwezekana tupate barabara, network, tuko na shida ya network, transformer. Ikiwezekana tusaidiwe kabisa. En wach ma lit ahinya kapod wantiere weche motenore kod midhiero ni nonro pod dhi nyime bang' mach wang'o skund yawuoyi ma Kisumu Boys otieno manyoro kendo wang'o od nindo kod mwandu mamoko. Ten kaunti ma Kisumu koro chano yango log tich ma midhiero matuch apoya e chuny bomano kama biro neno ni gikedo gi midhiero ma apoya kaka muoch mar mach e kind mamoko. Kotwak gi jofwambo bang' nego mach e skundno, meneja boma ma Kisumu Bala Wango lieko ni kaunti ma Kisumu dhi medo gach nego mach machielo kendo yango log tich e chuny boma mabiro kelo kanyakla joked gi midhiero ma apoya mag piny owacho kod mag ji giwegi kaka yo makende mar biro neno ni ores ngima kod mwandu. Mao jopuonjre 20 nyoyudo hinyruok kendo pod gidhi nyime gi yudo thieth kod hocho ka chenro mapile oseduogo e skundno. So we are not able to say what's the cause of the fire, but our officers are here on site, our DCI officers are on site already, and they are investigating what actually caused the fire. But it is too early to say what caused the fire now. The hostel that was on fire affected 260 students. The fire started from the store where we have mattresses. Immediately, the whole school, including teachers and workers, moved to the nearest hostel and removed students' items that were in the hostel. I want to thank the multi-agency team led by the county commissioner and the city manager for that quick action. The governor and the county commissioner will launch a new fire station where we are going to have a command area. The command area will be equipped with the GPS, GIS, the QRT, the police quick response team, and also will be equipped by ambulance and more fire stations. Even the private fire trucks, we are going to give them space to park their fire engines there. And we are increasing the number of hydrants. Kadhi gwenge mag Kisii ji 16 maneyudo masira mar apaya manoweyo ka ji 4 owito ngimagi e gwenge ma Nyabigege kaunti no. Dhi nyime kod jothieth e kar thieth ma Kisii Referral. Jogo mane otony kowuok e lak tho wacho ni pok masirano notimore negi kendo gikwero dereva ma matatuno mane dhi Nyamarambe mondo mi one kako nyalo tayo nyamburko e yo makare kowere gi ng'wech ma ahirtiti ka gipime laro jowuoth kod geche mamoko. Kaluwore kod telo mar od thieth ma Kisii Referral, jogo mane otony noringo de kar thieth ka gin gi hinyruok mathoth kendo pod gidhi nyime gi yudo thieth. Nilikuwa nimepanda hapa nafasi ya mbele karibu na dereva. But on our way coming, this dereva alikuwa anaendesha gari hadi nilimkataza. Mimi mwenyewe ni driver, naendesha Busia Nairobi.
Nikamwambia uwezi overtake gari, naona kuna gari nyingine mbele inakuja. Kuna mzee alikuwa amekaa kando yangu, ndiye alikuwa anamtia kichwa, akamwambia wewe twenda haraka tunachelewa. Tulipofika Nyabigege hapo, kuna gari ilikuwa inatoka mbele ambayo ilikuwa ni Nissan. Ikatuonyesha full right. Kutuonyesha full right na huyu naye ako hapo tu akashindwa sasa ataenda wapi because hii side nyingine gari iko. So alikuwa anajaribu kuharakisha ndiye apite aende mbele hiyo gari. Hapo ndio tukakumbana na hiyo accident sasa. Vile gari ziligongana, moja yenye tulikuwa tumepanda ilianguka to the right. Kisha ile impact ya kuanguka tukatoka ndani ya gari, mlango ulikuwa wazi. Hiyo impact tulijikuta tukiwa nje na viti, tumeangushiana hapo, wengine wamedungwa na viti, wengine wamevunjika, wengine wamekatwa na mabati ya gari. We had fractures, we had head injuries. So far, the patients are cooperating well in the various wards, and we hope to see them off to their homes soon. Mane jatend kweth mar Mungiki Maina Njenga koro dwaro ni piny owacho singnege karo singne arita motegno bang' lero ni jomoko moko yangi nyocha oteke kendo lal kode chieng' ngeso ka giweyo otieno ma piny orugodo kawuono. Maina Njenga wacho ni en kod jating' ndaye mare Felix Le kawuono. Maina Njenga wacho ni en kod jating' ndaye mare Felix Lekishe nyocha otekgi kod ji ma ok oyangi kendo geng'negi kuom moyo seche 20 gino moko ni kaluwore kod chung' mare mar siasa. Njenga nochopo nyim doho ma madaraka bura momake mar bedo kod gige lweny mager tok chik. Okone doho mondo gol ng'eto mabiro miye ratiro mare, bende dwaro mondo doho ket chik ma geng'o bila kik make. Wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi. Tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale ya kesi tu. Tulifungwa vizuri sana uso, gari ikaenda kama masaa mawili, alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa kama umefungwa tu na hujui unaenda wapi wala umesimama wapi ama pahali unaenda kwa nyumba gani. Ukifika kwa hiyo nyumba tena unaambiwa unapanda kwa step, unapanda ghorofa 1, 2, 3 karibu ya 6 huko juu ndio unapata pahali watu unaambiwa kaa hapa, hata hujui kiti ni wapi kwa sababu uani. Alafu ile kanyumba unaenda unakuta iko kana mattress, hiyo kama mattress unakuta nyumba iko na giza, unakaa kwa giza. Hiyo ni torture ya hali ya juu sana. And we have raised that issue, and the court has indicated that it will form substantively it will inform its judgment when evidence is taken. Jokanyo mag duond bura mar UDA gwenge mag Kaluo pogore paro gi jatend jaod bura ma Wakenie County no Ruth Odinga ka luwore gi weche manyocho wacho ni onge jasiasa moro amora e piny Luo manyalo rwako wuoche ogai mar ODM Raila Amolo Odinga weche mag siasa. Josiasa go wacho ni weche mane wach ni Ruth Odinga ok ni kare kendo ok nyal kelo riwruok e kind oganda joluo nikech nitie josiasa mathoth e piny Luo masani kod oteku manyalo telo ne oganda Luo. Coordinator ma UDA milambo ma Nyanza Kennedy Ondiek kod nyawadgi ma Suba South Bruce Ogweno okwedo weche mag Ruth Odinga magiwacho ni nyalo kelo pogruok ahinya e kind josiasa manie piny Luo. Odinga ka nyocha loso nyasi more kar chod bura ma Suba South na nyiero moko kuom josiasa ma obalo gi tend ODM. Ruth Odinga ok nyal wuok mowuogi mowach ni ong'ie piny Luo te. Onge ng'ama nyalo bedo e kom mar president e Kenya ka. Beni onge ng'ama nyalo telo e ngadho mane Raila tele. Wate wamiyo Raila luor ni wiro se telonwa nyaka nene. To ok gin gi thuolo mar wacho ni onge ng'ato moro amora makendo nigi teko kata uwezo mar telo. Onego ter wang'e oko, ong'e ni piny Luo duong', nitie ji mang'eny manyalo kawo
usukani mar tero ne luo. Kik okaw joluo riu e ngadho mar jok moneno dalagi kata jok moneno kuonde mowuothe. Joluo gin jok mariek, joluo gin jok mosomo, joluo gin jok motegno, joluo gin jok man gi tuo mathuon. ODM gi kanyo. Ging'iyo giyudo ni onge jatelo manyalo telo ne piny Luo. Tiende ni jok ma gin godo ka gi ka ni rombe te ma onge ng'at manyalo telo kopo ni Raila ok otelo. To lewno nyalo chieng' moro duogo hontwa ni ne owachi ni waonge nyota kaka oganda Luo mar bedo gi presidency. Koro wakemea weche machalo kamago. Jotendwa beduru soba. Sama koro wachopo reckoning time ma piny koro gwelre kende. Wadhi kaunti ma Meru, mutni nyomuoche kinde romo manyo bagi governor e kaunti no Kawira Mwangaza e gweng' ma Makiri e kar chung bura ma Igembe North bang' kweth mag jodak yango achiel kuom dhok manyoter ne jopiny kendo wang'o godhro manyoter ne jopiny. Tungni ma kamani tudo kod liet ma siasa mabedore kaunti ma Meru kaluwore kod pogruok e paro e kind governor Kawira Mwangaza kod jalupne Isaac Mutuma. Nyochuno mondo bilo tiko diro malungo wang' mondo binoke jopiny manyotemo rocho romono. Governor Mwangaza kata kamano oseo jatend migawo mar pur Mithika Linturi ma bende wuok e gweng'no ka otude kod koko manyomuoch e romono. Kadhi nyime piny owacho timo lalruok gi jokanyo ewi kaka inyalo weruok gi chudo mar omenda mar chiwo oboke mar P3 ne jogo moyudore midhiero mag lwenje mag kit chuech kata magudi moyangi jatend migawo mar kit chuech Aisha Juma. Aisha mane lose nyasi makete yanga chike mabiro tao ng'eto mag bura makedo kod kedo mag kit chuech oyango ni marom matamalo 40 mar mine pachoka oseroch ratichgi e yo machal kamano. Jatend jotije Doro Swashuka okoni e buche duto maitero ka obila kaka mag kedo kod kit chuech atamalo 10 kende ema chopo e nyim doho. Gino magikoni nyalo bedo ni nyayo timbe makamago. Because by requiring as a P3 form, as I have said, is the beginning or it is the starting of the journey to justice to these survivors. So if they are asked to pay 1,000 to 3,000, depending on the police station where these survivors will report, is actually to re-victimize that person who is already victimized. And therefore, I would request that this service be rendered free of charge. Jotend dinde gi josiasa mopogore opogore medo kwedo do mamalo ewi okang' mar chiwo chik manyien na jotim hera e kind chuech achiel bedo gi riwruok mano yienegi bedo kod riwruok. Jotelogo kalo seboma Kapsabet yango ni okang' makamano en ataro mar dwaro mar chik kendo gisingo mabiro rakore kod parono maonge dok chien. Gilero ni ok gibichiwo thuolo mar nyayo timbe makoch maked koda mano machano rocho ratich oganda. Enzi uliyatupa neema na MCA wetu hapa, itakuwa makosa nisipompa. Sasa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. 20,000 akasema ni piacha. May God bless you. Thank you mheshimiwa for the visit the money that is said, kwa sababu wewe mimi kama mimi vile niko ati mama mwingine pale anitongoze ati sasa ati wazee wale wako hapa kama hawa wazee wa kanisa wako hapa. Unasikia kijana alienda sasa style nyingine. Waambie tukae vile Mwenyezi Mungu alisema. Hakuna kitu kama hiyo nitaruhusu. Ama hata maneno kama hiyo tuongelee kule bungeni yetu. Tafadhali mimi nafikiri sisi wote kama wabunge hakuna siku tutaruhusu nchi yetu tuende mrengo huo. Tunataka nchi ambayo inamcha Mungu na nchi ambaye inaona ya kwamba tunafuata vile kanisa inavyotufundisha. I think the constitution is very clear that marriage is a man and a wife. So nataka tu niulize Bishop na wewe onse si mbali hapo na Supreme Court, tafadhali mwende muombe majaji wetu ndio waweze kupata roho mtakatifu, wasikuwe na roho mtakatifu kwa sababu ya wazungu.
Kawadhi nyime kambi mar All Media Services komakore gi riwruok ma Love Kenya nokelo kanyakla Uganda jo Kenya marome lufe kod elufe alap tuke ma mbalariany ma Nairobi e chokruok magala moro motisi ni Love Nairobi. Chokruogno noyuore gi jawer mang'ula mar wende Injili Don Moen mawuok e piny Amerika. RuuPiny ma en jachung' ne nyasino lero ni nyasino en achiel kuom chenro buora magigeto timo mar lando hera ma Nyasaye kind oganda. Kanyasini bende osebagi kauntis mamoko machalo kaka Nanyuki, Embu, Murang'a kod Machakos e kinde mokalo. Yuer mamoko bende noyuore nyasi noting'o Pompi ma e piny Zambia, Christafari mawuok e piny Amerika, ka jower ma e pacho ka noting'o Masi Masika, Moji Shot Baba, Timeless Noel, Evelyn Wanjiru kod mamoko. And we've had a crowd of over 20,000 people coming to worship God, local artists, and the main act being Don Moen. So we're very thankful for this partnership, and we as Rural Media Services are committed to continue in our support for local talent and the ministry, and to just make sure that our youth are positively engaged. Report mopong kod mor ne jogo mahero tuke mag agoko Team Kenya matugo. Report mopong kod mor